nyawadwa. Mama moro nitiere ploni ni min jaki. Ting'eno maro. Dhako nolo je plod ni kodhi e choo kol pi aki ang'o besende ji obaro tong laute mongudhe dhute mama no wanya mama no nyaka dar ka mama no nyaka okawuon mama nyaka dar kae Pito mako iro kise omono ka jok mapoko kendo mama no nyaka dar bunyalo mabiro un ma warito kwani un gi bura wan gi bura buro ket kaka uono Dogina kanya dok nek tamo sejigil weda chalgi min gi. kubo chaji kamin mare min gi cha tu mare asemo suji ona una biafi wale bura gima omiyo waketo burani mari mameni jaki olo wipe plot otimango odhi e cho oko pi obaro besende ji ongulo olauta mongulo madiwe ni maro no koro yakadwa nyuol sana to kitero bie bafni luoko rigo to luoko to kikwere onyalo goyi lweny en lelo apenje ni ya plot kama apenje ni ya nyoto luth kun nyoto lalka to maru ni wach kaka luth kun lal nyake odu ni jirani moro ke modonje ot boka an chokolate maro no tu nyaka gilandlord lulu nja seko ni maber ni mondi kon mi no dala okay no nyako beda hiya ogi money note nyako beda hiya kai mo hiya ni mo kete hiya kai mo mama binyalo biro yawa unade newe kaka moso wa tigumi wake likai ni mokuongo ukele owacho no ante gimono makago e plot kai olawu nyaka yud ko ngudhe od ngato piki kete baf titi odo mara plot ti wacho no ni ngama timo gigite enin chobe ke bieto okiol pi mama jogi koni ni dhimaraji magi wacho kai ade marach kor katuona koso ni mara ni kuodho ji e plot ka mara ni tiyo gi moko marach nyithindo liero mana gitgi jogi ni jaki joki aonge kanyo ionge kanyo aonge kanyo owe wuoni moko siepni en mokuongo wacho gi mo yeyo kadhi to kaito kudi lake kumeda machiel leka chiel ida wachango wach kata ginu ida wachango ne ite olao cho otumnade mane magi wachona emali wachoni okine mama unio cha mama ori bedo penyi winjo mbakana okabedo piny giluonga ma giluongi koro imbi wacho ngodo lawo okawacho iwe ngodo lawo okawe imbi chung malo yawa chung malo ngama yo dog now wane bura manya bura bura ibende bura yawa ibende maro ingi mula we mara kwa ngi ibo dare plot anyala yiwe ubi tumare no ingo nyaka mar mayo mana deni ya